Wasura na nyime tim mar Kenya utieko e thuolo mar adek e tuke mag Basidi mag Billy Jean Cup mane obagi alap ma Nairobi Club. Kenya notieko e thuolo mar 11 higa mokalo e boma mar Sedona. Kenya orakore kod tim mar Zimbabwe laro thuolo mar adek. E tugo mokwongo Angela Kutoi noyudo ka tugo iye pek, kata kamano norodho Sasha Natalie Chimedza set 2-0 mar 6-3-4. E tugo machielo mar jotugo achiel koni gi koni, Rofaro Magarira noloyo ja Kenya Cynthia Nanjala sets 2-0 mar 6-2-6. E piem ma jotugo ariyo koni gi koni, Angela Kutoi nomakore gi Alicia Wegi kendo loyo Sasha Chimedza gi Rofaro Magarira. Ben Hassan is now received and bottom out. Let's go Alicia moja.